ok en kata 5% return on investment mar 40 million miketo piny. To because gimomiyo gigi bedo malo en gimiluongo ni high energy costs. Koro king'iso ng'ama yudo less than 5% return on investment mondo mi 10%. Dongine ka koro ichako umiza ginene chon. Makoro sani kibiri ng'ise no mi tax to kendo rangi aranga ka gimi ng'ama rach kabisa. Kawadwa ni real estate owners mondo chul tax maradiera maratero. Let us consider lowering the cost of construction. Simiti odog piny, chuma odog piny, mondo koro sama gedo, ka atieko gedo ta compare return on investment gi pesa maketo. It makes sense mondo mi sirikal gimoro. To in sani less than 5% tidwa ni ng'ani podo chulo shuru maratero, to sani ng'ani podo yware gi Ramogi ni oleo gi rent. Gigi nitiyo nang'o MCPA. Anene ni amoko wadoge watch tax efficiency. Aparo